ok watieko chenro mar rameny piny. Rameny piny nitiere gi bade machielo ma imenyo godo piny twak manimba ahinya ka midhiambo ma kawuono ni ndina seng'isi nyakwara mogi ni gie sani wadwani mondo mi wang'ad nembe gaore mana kaka niwinjo ka Charles Odhiambo sewacho mondo mi wachop nyaka e boma maduong' ma Kisumo. Boma maduong' ma Kisumo nyawadwa Charles Odhiambo nitiere kanyo kendo gen koda gavana mar kaunti ma Kisumo ngire Peter Anyang Nyong'o. Kama bende wadwani mondo mikoro ni endita migi thuolo makare mondo gitwag ni to jogo kwano dhigo kwano yo machalo nade kotenre koda weche mag dongruok kata weche mag romo madhi timore boma nindo ma Kisumo miluongo ni Africities. Africities wachni en romo madhi kelo kanyakla ya ma romo gana apar muke pinje mopogore mag Afrika. Jogo kwano weche mag ohala koro go kwano kaka ginyalo yudo yuto e gwenge ma Kisumo. Charles Odhiambo kora achiel kachiel kuomi e dala maduong' ma Kisumo ma bende oganda masani otiso nying ni Europe. Machiegni Charles. Good. Higa gana ariyo ga apar gaboro nyakwara mgajwang' maloyo jobura ma dholiech luongo ni delegates 8,300 ne jochokore e boma ma Marrakesh mano piny Morocco nyandwat mar piny Afrika. E romono mane mar romo makoro jopiny osechako ng'eyo midendo ni Africities Conference, johala maloyo 84 noyudo thuolo mar ng'iso kit ohala magiloko ma dholiech dendo ni exhibitors. Ne giyudo thuolo mar yudo chiro manyien ka achiel bende gi mar manyo chirni mamoko maginyalo bedogo. Mopogore gi mae, nyakwara mgajwang', romono noyuorie gi jok mawuok e pinje 77 e piny mangima, pinje 55 mag Afrika to kod pinje mamoko mag libamba ma bende ne nigi siso mar dwaro ng'eyo ni tang'o matimore e Afrika ahinya to kaluwore gi dongruok mar bombe matindo. Mano higni chiegni 4 mosekalo. Nikech Covid, romo ma jabedo higni 3 ka higni 3 no ne ok otimore kaka ne riko chan. Makmana ni sani to koro chane kendo koro timore. Boma ma Kisumo biro bedo wegwelo kochakore tarik 17 dwe mar abich nyaka tarik 21 dwe mar abich higani, kama igeno ni maloyo ji 10,000 ma jobura biro romo miluongo ni Africities Conference. En mbaka mosego kana wuothe apaya mag boma ma Kisumo to kod gwenge ma Kisumu County tafwenyo ni kuom ji 5 ji 3 kiani Africities ni tang'o. Mae momiyo kaka TV mar Ramogi wamenyo piny wadwani kik jopiny wuothie mudho. Professor oimore kendo machiegni. Oimore nya Charles. Africities kang'iyo kanya wuotho nyane chiro maero seche mag odhiambo ka saa 3 kik ipenja ni nyate mang'o. And by the way Prof nya yudo ka taya onge chuny boma maero. Iwaje dier. Jopiny loko gi okonyo welo. To kidhie tok aero kucho tiyudo ka teyni liel. Aparo ni ne ntiere mana ng'ikni moro unyalo konyo jo. Ero kama to maduong' moloyo momiyo waluongi Professor. Kisumo nikech ang'o? Kisumo nikech kane waromo Marrakesh aparo ne en October 2018. Ne jobura dwaro ni wang'ni ka bura mar Africities iketo e bombe ma Afrika ka. Okete e boma moro mok en chuny piny kata capital mar pinyno. Nyaka sani bombe moseketi romo mar Africities gin bombe madongo kaka Johannesburg, Nairobi, Dakar, Roma boro mosebetie. Et ma Kisumo ni koro mar 9. Koro yuro ni higa 2006 ne Nairobi. Koro wang' ne gidwa boma moro matinde nyako mapok opong' mondo teri Africities. Mondo jo Afrika ne to bombe gi kaka ma Kisumo. Kabura ma kamano obetie. Bende onyalo timre maber. To kok onyalo timre, ang'o ma bombe gi dwaro mondo gidong gibed motegno, gibed mon mosepong'. Iwinjo? Nikech king'iyo nyime kaka wadhi e piny mangima, ji nende ni ji ae kor gweng' dhi e bombe. Gima wasungu luongo ni rural urban migration. Yes. To Afrika ka motimre moingo kuonde moko. Urbanization. Atini dongruok mag bombe. Ineno ni kochopo higa 2050 to nus jo Afrika biro bet e bombe. Biro bedo nodak e bombe. To bombe matindo kaka Kisumo gi ema biro yudo ji mang'eny kabisa. Ting'eno sebetie ka warome buche mang'eny mag piny mangima kiwacho wach mar dakie boma. Nikech nitie bombe mang'eny madongo kaka Mumbai e India kata Cairo e Egypt mano odongo aoya e kinde machon. Gidonga bara mach.
nikech no jo ae gweng' biro oyudo kama okete ot en osechako dak. Oyudo ni kamoro kaka ineno gine ka Nairobi kidhi Kibera kata Kamkunji inyalo wacho ni asungu nowe ni jo Afrika nodag mabor gi chuny town. Koro gidak e wuoyi moko marejareja. Iwinjo kamano. Mago osedhi nyime nyaka sani. Koro nenre kaka wan gi demokrasia piny mangima. Wadwa ni kiloso boma to ok ne jomoko joma odhier kacha jomok dewo. Ojwang' ni kori wacho ni dak kuonde mongore. Koro wadwa ni mondo bombe obed gi chenro maber ma ka gidongo to gidongo ni ng'ata mino ni dhano kaka wan gi katiba marwa. Kiyudo kipengele 47 wacho ni ng'ata ma dhano ma ja Kenya en gi ratiro mar yudo thieth kata yudo dhi hospital, pi maler, dhi somo, to kata kamodakie iluongo ni affordable housing. Onego miye kama nyalo chulo, to kone chulo ni en kamoro mararacha, to en kama molos maber, mwang'iyo ni jogi bende ginyana bed kama ber magitie, magik moko duto nitie. Koro gini ni kelo Kisumu mondo gine to Kisumu ni en kuom boma achiel e piny ngima mar Afrika mwanyalo biye mwanene ranyisi kaka boma matin chalo to kaka onyalo dhi nyime. Mipango mane man gi Kisumu mar gere mondo kik obedi gi bombe moko e higni 30 mabiro manodongo aoyaye. Mane momiyo ne gigo kwano ma giwacho ni Kisumu gidwa tiyo gi Kisumu kaka ranyisi. Ang'e ni biro ng'iso mathoth professor to mana matin mondo ifuon ne jothurwa ma kamoro winjo en ja Africities conference. Africities ni en riwruok mar pinje. Africities mondo ang'o motimre? Africities ni en riwruok mar bombe to gi sirkal matindo manie piny. Iluongo ni local government. LNC kaka iluongo. Matinde iluongo ni sub-sovereign kata sub-national. Magi emomiyo ne jogo riwre nikech ne gineno ni kinde ka mane giriwre no sirkal maduong' e piny mangima kata sirkal maduong' e piny ka piny Afrika ka no kodewa inya weche mag sirkande moko matindo manie gweng' ka. Kaka ing'e ni kane adhi e bunge mokwongo sirkal mar Moi ne nigi mono district focus for rural development. Wan gi jogo mino emano manie bura kama district focus for rural development. Koro kan wadhi e bura chieng' mochak bura dwe mar abich tiyudo ka jomo ni e odno te gin jo Simba ni civil servant to wan ji ariyo kende moyierwa gi jopiny. Koro kitimo chenro gine magiloso to giting'e ni giwacho duond Moi. Koro ka chieng' moro iduogo kendo to koro watimo mpango mar dongruok. Koro wadongo nang'o kendo gine magiloso. Aparo ni ne nitie kamoro yo Sunga koni ne nitie a fish pond. Manini wacho mano Sunga karate team Sunga mani wacho na ni nitie development project Kisumu ro kama duong' ahinya en iluongo ni fish pond. Ing'e ni fish pond wadowe malime kuom higni 5 to higni 5 man walumego ne nada pond kama no fish to koro na wacho ni to district focus for rural development en gima nadi emomiyo wan ka koro wagoyo tich maduong' mar Uhuru mar ariyo second liberation wacho ni koro wacho wabedi gi katiba moro mam keto sirkande matindo e gweng' momiye teko mar jopiny bendo dongo kelo telo machiegni gi jopiny iluongo ni devolution. Koro katiba nowacho ni kitimo chenro mar dongruok to 15% mar budget mok tin 15% mar budget atamal 15% mar pesa mitime bunge onego bedie sirkal matindo gi. To koro wanto ne waneno kaka jodiom ni gini tin ahinya onego bed at least 35% kabie. Gima bende neno ka jatendwa Raila Amolo Odinga sani wacho motegno. Kech waseyudo ni sirkal mar jogweng' koti kode maber to dongruok nyalo bet maber moingo kaka pile. To koti kode kaka itiyo kode ne akeni yandi winjo wer moro ma yande jopiny koro loko ni Raila okelo county wayako. Koro luoro nitie ni kwanata malo 35 no be ibro yaki magima bro timo mano. Ing'e ni ekoni odhi kata nyime sirkal maduong'. Ing'e ni ekoni koku yiero maber manyalo tiyo ni jopiny kata tin kata duong' ti ayaka. Mar ariyo ka onge chenro maber ma jopiny be ngoto wang'i kaka gik moko dhi kendo jomo yier gi jopiny kata bedi county assembly kata pale be gi konto wajgi ne kaka dhi ting'e ni be yaka to ng'e gima nyaka tim. Emomiyo yiero jomo ng'e gima onego timre kendo joma nigi rekod ma kedo ni piny
kendo joma oketo chunygi ni piny nyaka dongi en gima muhimu kabisa ma jopiny nyaka ng'e. Kuom mano Profesa, ang'eni Africities e mbaka watin ing'eni somo siasa ni nyaka tung' nam tisebetie siasa be kuom kinde malach. Akiani an mawinji marach itemo wacho ni yak miyako go piny ni en nikech jotelo yiero jotelo, jopiny yiero jotelo ma ok kare. Mana dier kabisa nikech ing'eni ji osendiko buge mang'eny. To ere yo moro monyalo bet ko mar yiero ji. Ming'eni ma en shida piny mangima kata na Amerika be nitie. To nitie buge mosendik mang'eny mipenjo to ere kaka onyalo yo moro monyalo yiero ji madhi telo ni jopiny manyalo tiyo ni jopiny. Samoro yudo jomoko maber kabisa kaka Kennedy kano biro ne en president. No en gi plans mabeyo kabisa mar wacho ni akwede mar rangi mar dhano ni ke golo gik maber mano keto ni dwa timo. To gichwade gi bunde. Joma nochwade gi bunde gin jok manoko yie gi pache. To wadgi be kabiro Robert Kennedy be wacho da se gichwado gi bunde. Koro nyaka chieng nyaka sani pokonge achiel kuom jojala gi Kennedy no. Mose ne geno gini ka wan gi gini wadwa timo jopiny maber. To kendo wan be michwado gi bunde. Kala gini wavenu naka kotimbre. Ting'eni mano bende timore kata mana Thurka nikech ibiro yudo ka ng'ato wacho ni an siasa ma ji yanyore ayanya, siasa ma ji gore ichwero maremo no. Kochuno ni nyaka tim mane kadhi atine jopiny to karo be. Adi dala ba. Agona tuocha. Profesa, wach Africities erokamano kuom ler mimiyo kendo japiny ageno ni winjo maber ahinya. Profesa en ng'ama osomo weche mag political science, siasa ni matut mokalo. Owacho ni moko kuom chandruok ma jopiny nigo en nikech jopiny ok tim yiero makare. Chieng' moro wabiro goye mbaka. Profesa, na wuotho kaka ng'isi adhi nyaka yo gweng'i Seme kucho. Ne an Papo Nditi, aidho nyaka malo Nyamaroka, adhi nyaka Tamu. Kana ikora ne chenro nikech an ahero gik makonyo jopiny. To na penja ji abala. Nito binge Africities. Tafwenyo ni kuom ji abich mana penjo. Ji adek kiani Africities tango. To gin Kisumu County. Gweng makawuono koro biro bedo dala welo malo 10,000. Mana dier Charles kendo okachagi kendo kabuongi. Ing'eni nyaka koro wal migi ler. Mwanjigi ni Africities enang'o. Omiadwa go niero kamana inya kumlunga monda bika. Mondo wachak gomba kamara Africities. Kaka biro kani ing'eni ai bura moro Nairobi. Mar ji duto moa Tanzania, moa Uganda, delegates. Moa Tanzania, moa Uganda, moa Rwanda, moa Burundi, moa Ethiopia, moa Kenya, to gi moa Sudan. Nano Afrika maugwe. Afrika maugwe. Waromo buche gi bedo ni itimogi tunge mag Afrika. Ma jo Central Africa yande wasetimo Kigali. Majo West Africa benje ko team gine Cameroon. No, not in Cote d'Ivoire, Abidjan. Marjo East Africa be kuro sama otimo sani. Kuro mag jo South Africa, ilo ni Africa mkure. Milambo. Nyandwat and North. Kawuna yudo gima ingi ya Profesa. Kawuna inga jino gonam. Africa Milambo. Mano brubeti jumbari yo mabiro mondo wachak winjire kaka wanyiso gimwanyiso jopiny. Mar ariyo program mar Africities kawuone kwa conclude watieke e bura mondo safari pa mondo kwa dhi nyiso jopiny to wanyiso gini mai kaka program chalo. Achiel kuom program no en joma timo ohala kaka ni wacho joma timo ohala. Wadwa bet gi odiechieng' moro ma joma timo ohala mo Afrika mangima oginte to jomochung'negi. Koro nyalo biro ni wanye kama kaka watimo ohala Thurwa. Ema miyudo ni nyaka ne wawinj wach mar Africities ne ubiro bet ka. Odo ni gino ne nie plan wa. To nyiso waswatiyo mategna ahinya mondo wabed gi chichne molith Kisumu ka. Ma welo nyalo dhi mondo ng'e wik moko. Tiende ni magi mani neno. Sama iwacho ni Nyong'o bomoa. Ini go kwano ni. Nago kwano nikech nang'eni wadhi Rabat. Marrakesh. To gima chiel kuom agenda man kanyo ni to kanye magini biro dhiye. To nase somo gini ni wadhi wach mar bombe matindo to kendo kaka gibiro dongo higni mabiro ni. Koro ka dhi sama kori idwa ni mondo yier ng'ato tanyiso jo bura gik mwatimo Kisumu kaka waikre ni city maduong' mar Kisumu higa 2050. Jibiro wacho ni kara wadhi uru ka ma jogo osechako tich mondo wane kaka inyalo time kendo kaka gitime. Omiyo kano wachopo Marrakesh
ne wan go Paranya to ne wan gi Wamalwa. Koro wabet piny to Wamalwa no konya kabisa. Nyiso ni umwami gina pano watemi watere Kisumu. Mwa mano gima ber kabisa. Koro wayiere ni mondo water nyingwa e General Assembly mondo wanere kaka wanyalo tetera. Ng'e kinyalo gonwa ombulu. Kinyalo gonwa ombulu. Ting'e ni mane kiemwa mokwongo mar dhi bura. Ne poka dhi bucho ga nyaka nene. Ne poka biro ga governor. Iwinjo wacho. Awinji. Koro kwadi atayudo jagoro maduong'. En wuod Cameroon osetiyo kodgi kinde mang'eny ahinya. En emotelo jagoro maduong' ma UCLGA, Union of Cities and Local Government of Africa. Mano riwruok mar bombe. Mar bombe. Gi alensi mag Africa. Weni lungi Jean-Pierre Elombasi. Iwinjo wacho. Jean-Pierre. O Pierre. Elombasi. Koro adhi ire koro penye ni bwana Secretary General an bende an gavana iluonga nyinga en Anyang nyonga Kisumu wadwan watemi mondo yierwa mondo gino bi Kisumu to koni te awacho kode French koni an poka neno ja East Africa ma wacho French no koro wabedo siepe nikech kara wacho dhogi koro bas koro bang'e to ne wan gi Jojo Mundi to gi Neria Charles mano waziri George to gi the former waziri koro wan kanyo koro watimo team gi Wamalwa to Wamalwa nyiso ni gimotim luongo delegates ma East Africa mondo ubed go piny nikech gini ng'en time asset bedi gi mang kore time ga kokas koro atimo nigi party one evening jikoro chiemo takelo wacho ni nyiso ni anto jothurwa konya uru mondo wadhi e gin be gemiya lwedo koro wanyiere ni koro ginene oser jomoko ma West Africa South Africa gine Egypt ne dwaro gino kabisa ne gidwa ni tere kamoni Luxor bas koro ne gisego kwano ma gineno ni kelo gini ka kech Egypt Misri to bago garomo Sharm el Sheikh e Cairo ing'eyo ber mar gini kendo giikre kabisa koro kane wadhi koro chieng' mane General Assembly omit koro wasetoro nyingwa komiti oseng'iyo gigo koro chopo kama koro komiti be noyie ne gidwa recommend General Assembly mondo gini dhi Kisumu kanyo ng'eni Secretary General no konya kabisa koro nyisa ni in beda tayari ka ng'ase bete platform kacha tabilo wacho ni wacho kaka komiti mondo bi mondo jogo neni eka ginyalo ng'eyo ni kara un serious mondo in bi wach gi minya wachi gi matimre anbe nasendiko gira moro kanyo chali adhi a platform tajako na gidho gunda miluongo ni French nikech nadwa ni jo French mano koro isero pinje ma wacho dho Faransa ing'eni joge mang'eny kanyo nikech gin ging'eny kanyo kabisa ing'eni wan jo East Africa kara gini ande pok wayude maber pok otucho ting'eni gino nigi connection maber donors be ni kanyo investors be ni kanyo ma konyre kode mondo gitimo ohala gitimo investment in Africa. Professor akamako dhogi matin ase wuothe pinje mag Afrika e romo mopogore opogore ing'eni higa mokalo dwe mar 11 ne an Afrika ma milambo to nayuak ni afwenyo ni riwruoge mag konye pinje mag Afrika gi githoro nindo imbo mar Afrika pinje mag Ufaransa gi chieng' moro nego unoni en tang'o momiyo pinje mag Afrika ma ugwe ma wacho dho kisungu gi to ikwalo ne gi ng'wech sate makwana ni dhi nyime ing'eni ikwalo nwa ng'wech nikech ing'eni wan gi aparo ni waseng'ena gik riwruok mar Afrika ka en African Union to gi Comesa to gi East African Community ok wang'e ni moko bende nitie ma ji oriwre manyalo konyowa ngero moro migoga ni kapok iwuotho tiparo ni merwe e jatet mang'ula koro an ok naka koro nabet gine kana bedo yera gavana koro kina nang'iyo ga document moko mikelo ga Council of Governors te mana ayude gini ni kara ng'at motelo ni Council of Governors be onego bedie jakanyo mar General Assembly mar romoni koro kane gwelo biro tasomo gigo tema yudo ni kara nitie gimoro ni bura mabiro Marrakech ni wach mar intermediate cities ni nitie takoni gini nyaka dhi tanyiso Paranya kaka ne jakom mar Council of Governors jakom anto mabe wadhi mondo wakonyi go tanyiso Wamalwa ben koro ne wadhi nikech Wamalwa nyaka ne dhi nikech en jatend gwenge to Paranya be nyaka ne dhi kansa chairman mar gini mar Council of Governors tanto kana ne jawo ya emo
Ijawanya. Achalo jajuok. So Professor, ma itemo ngiso joneno wani ma emomiyo ni biro gi wach moro mar non-motorized walkways. No, non-motorized walkways ni. And part of projects matimo gi Habitat. Habitat ne uluongo governors manie bombe matindo gi e bura moro Habitat. To koni gima timre ni nyaka Habitat en riwruok mar piny mangima mochung' ne weche mag dak. Motego weche mag dak Nairobi ka. To koni gimoro waseneno e bombe matindo Afrika ka. Ni ji paroga ni joma manie boma gi. Gin na joma nigi mtokni to gin ndigni. Iwinjo. To jomoko be niga pikipiki. Koro kata kiloso yore to joge mideo. Ting'eni kwa ng'iyo kaka chenro bet kaka Kisumu atamalo 97 mar jodak. No, not 97. Atamalo 67 mar jodak wuotho ka dhi e tich. Ok tiga piko, ok tiga ndiga, ok tiga 67% ma jomodak Kisumu wuotho ka dhi e tich. It doesn't matter how far. Koda kuma giaye. Tibiro yudo thoth gi wuotho ka dhi e tich. Odhiambo kosetieko to kendo wuotho kodok. To jogi ing'eni ka koro giwuotho yo to matatu nitie, to pikipiki nitie, to ndiga nitie, to Charles beno golo Mercedes mang'eny riembo, to mtoka mowuok madhi Ahero bende nitie. Ng'ani ing'eni en gi wasiwasi mang'eny kabisa. Chal ni koro onge ng'ama dewe. Onge ng'ama dewe. Kata ka en nyathine mo manoro e skul to raone. Koro nyathi bet mos dura diraka. Kochope to seol nikech odago ngima mar achiedh nade. Koro nowach nyakwa tim cherno mar loso bombe gi maber ma ng'ata modakie boma. En be en kama onyalo wuotho. To magi duto gin mana goyo kwano ni lek ma ni kochopo higa 50, 2050 to thoth jo Afrika biro bedo nodakie boma. Omiyo kik wapedh aming' nogawo. Kik wapedh aming' nogawo. Wachak chon. Chako chon lodhi ajuoga mondo wabed gi plans maber mar loso city sama pod gi tindo ni nikech gibiro bet madongo kaka Mumbai to kinyal anyisi sigana man Mumbai. Jo Mumbai noyudo ni koro gidwa ginene loso subway gari maringe bo lo. Koro gitimo seno to giyudo kama onyalo ringeno ji nogede tandawaya. Koro kidwa no ring kanyo kanyako dhi mana piny to piny kucha be waya moko osekete mang'eny manokini koro ne stima ya gik makamago. Koro matiende ni gero reru ma Mumbai no negitime lakini mos kendo nokawo nengo mang'eny ma ok dinokawo. Ineno kaka flyover ma Nairobi cha dine wachak chon ka Nairobi pod tin to wawe ndara malach ma moro nyalo biro expressway madhi nyaka Embakasi to moko gi to koro bedo ordinary. Okdwa bukro na kedo gimoro madhi malo kamacha. Dino keta pe. Kendo dino kawo nengo mabe. Kuom mano koso gima jolony jorieko kaka unwacho gani koso bedo gi chenro en chano bedo gi kosa. To fail to plan is to plan to fail. Yes. To Professor iwacho ni mae koro dhi bedo chakruok mar mbaka ne jopiny jo Kisumo jok modak e alwora mar Nam Lolwe iwach romo mar Africities. Adwa kwa ini mondi indes ne gi andesa buoyo mawiye jopiny ong'e ni to Africities ni koro biro odhi konyo ang'isi ni miyo man chiro Mbero miyo ma kamoro ni e chiro Kiboswa miyo man Kadawa lela gini koro dhi konyo gi kama ang'o monego ging'e ni gimwatimo sani ing'e ni samoro kitimo gimoro to nitie jomoko ma ok nyal yiega ni gimoro ber nyaka gipingi mago be nitie piny ok nyal wacho ni gionge to gimwatemo timo kaka koro ing'enyo chwa waloso chiro ma Kibuye chiro ma Kibuye en achiel kuom chiche madongo e Afrika ka to kaka walose go koro matiende ng'ata matiyo chiro Kibuye kodhi uso gige to ko ang' osetieko to en gi kama okane kendo bang'e no rangachi loro matiende koro jotimo ohala te nigi security. Kori nyalo kada nakawo kumba insurance ne mwandu miuso. To iye kanyo bende waloso maber maket kiwuothe to onge gimoro ni kia koth nyobiro moketho gigi and so on. Omi walose kaka olos Uhuru Business Market kaka no waloso Chichwa. Koro wadwa ni kowendu biro to wacho ni adwa dhiye kama nyalo ng'iewe nanga motwang' Kisumo ka. Koni dhi ginene
di Kibuye kata di Uru Market ok ni wuothie yo ka idware kama nyalo yudo nandano ang iwuoth nyaka sadi kendo yo ka be okongi address kamoro kaka Accra Ghana kidhiti wacho ni adwa ng'iewo kente clothes lewni molos Ghana to ging'isi mana ni abi dhi e Arts Market en kama kidhiti yudo ko chane maber kata kidhi Luxor be the same thing idhi kamoro ma kamilos kitenge nitie kamilos ginene kamilos sede maber makono gik moro amora inyalo gik magi omiyo mar ariyo kaka koro wakelo jogi e chuchnigi ibiro miyo gi identity iluongo ni biometric registration maka in Charles Odhiambo to ang'e ni kidhi Kibuye stall mari e namba 13A okay to kata kaponi wan gi welo kubiro ka koro wamiyo gi information ni kidwa ng'iewo gima kama the stall number kama kata area number kama koro waloso gini mondo ngimo bed mayot ne jogi nikech gin ka kuom dala beach kende okurani gi thembi yo magiol to giyudo gima gidwaro mano e gima mana achiel kuom dongo mar taonde makama mondo gik moko ochan maber ma ng'ato oketh seche yanyiso ga jowa maloko hala ndaragi nanyiso gini gima watimo ni kata jo miluongo ni mana kumatgi nochako nandara kama iwinjo Jakom Raila Odinga jagomba kamar Hilton to nowacho ni en ng'ama nochako gi go wuoche e bath ndara to ne en gi chenro ne en gi mpango Wamiyo jogi nochako kama to nene kar wuoth na dhi kama ng'ama nyeng'ewa nitie ingena joma ng'eny matero gik moko yo gidwa ni gitere kama ng'ama ng'iewo biro kadhe ting'eni joma timo supermarket no ni mano thagruok watera kamoro ma ji ong'eyo ni wantie mondo joma dwaro gimoro koro biro kata wae tich saa 5 baro tieno kata saa 2 to ong'e ni kanye ma wantie tin marwa ni manie ne doyo ni ing'eni inyalo timena godiechieng' kende omiyo kata in kaka johala in bende iyudo shortage moro kamoro tiende ni ionge gi paro manyime koro achiel kuom gik miwacho ni Africities dhi konyo ga ni jopiny ma johala ma sano yudo gima timo dhi yudo chirni mayot mar ariyo kaka sani ing'e ni week mokadho ni team mar jo Cameroon motelo manobiro neno kaka Kisumo chalo kendo gitimo gimoro ni booking mar jogi mabiro ing'e ni ne gibiro ka no gisechako biro nyo chan kodgi magi team motelo iluongo ni advanced team magi neno gidhi nyaka Kakamega koro gikone to gidhi Acacia ka magi kawo rooms no ok na gidhi Acacia na gidhi Vic Hotel magi book the whole of Vic Hotel jomo Cameroon giwacho nan gibiro gi dhano 147 ma Cameroon madhi bedo ka chiegni ndala beriyo jogi chiemo koro gipenya to kwa Cameroon wabiro Kisumo ka unyalo yieno wabigi ndekwa mwa Cameroon to wabiro direct Kisumo ka taka usimo tagoni Salin Gor so no yes mano nyalo timo kamano to amie namba mar Kenya Civil Service Kenya Civil Aviation agoni gisimo mano nyalo timre nikisa niking'io airport igere mondo arrival entia upgrading madhi nyime mondo gik makamago bedie bas mar ariyo jo media council Kenya benika ne gibiro Lenyota ne gin ka juma mokalo ka gitiego jo kora penjo gini nani no kinde moko kano wan gi conference mono Nairobi mar African Academy of Sciences kinde mano wan gi African Academy gi the late Thierry Odhiambo ne wan gi conference maduong' ahinya Nairobi joma no biro mo pinje moko journalists jofwamb weche mano biro gi cameras kiango gik ugajo kundgi kane ichope airport wach ni nyaka gichul pesa mondo gikodonji akal winjo ka wan gi Africities to jogo biro mondo obawa picha odhi osel pinywa gima kama ok ber koro anyiso ngene ma wayiere kodgi koro anyiso ngene gima ber ka Africities obiro bedru go ofisu airport ma Kisumo maka ngama kamano se biro moseneno en ga identity mabire gine ne Africities register to euro card mondo ka records no chiemo wuok to make sure ni gino ko uso odhi wuok gi gigo mabigi no winjre kama omiyo gini biro miyo ji tich mang'eny iwinjo
kendo ji mabiro ka ok nani joma oko mar Kenya to kata jowa man Nairobi iluongo man gi gini ne man gi yore mang'eny kaka Media Council Kenya gibiro ka kuom ndalo 7 naneno romo mar devolution mokalo mane Kisumo bago naneno ka geche wa Nairobi to wa Nakuru wa Eldoret jodak nyaka Kericho nyaka Kisii be wang ni nitie chenro mano be wasetimo nikech wasetimo turbin mar otende duto man Vihiga man Kericho man Kakamega gi man Homa Bay to waseyudo ni Kisumo ka to sani wan gi about 8,300 bed capacity unya tingo ji 8,300 mondi no tanda mong'ith makata ka koro gine to gine ni joradie pap koro mamoko modong' chiegni 2,000 gi wiegi koro nyaka koro nyala yudo gine to wanyiso ge ni ng'amo book chon to biro bete yeka kaka ing'e ni hotel miluongo ni Royal Swiss jo UCLG osekawe kuom jumba 2 Vic Hotel jo Cameroon nyiso osekawe jomoko be noga na simo dwa kawa Acacia omiyo gigi kawo chon to kata ng'ama onge hotel ma jakano ma odak Nyang'ande ma koro thuolo mar puro alot kech otende gi biro dwaro alot pile ka pile ndalo 14 gibiro dwaro alot kendo ka gibiro ka jomoko biro dwaro joma nyalo tero gik ma gidhi ka kiadho luo to wacho luo to kori loko ne mago be wabiro dwaro ji mondo wang'e ni ma joma nadi nikech nyaka wa check security nyalo be ni mkora moro no kata na gine ka nyand guogi to oyudo thuolo mar biro ka wuondo ji omiyo mano be watimo mondo ji oyud tich lakini gibend joma onyalo luwo moyudi nitie weche ariyo ka profesa japiny moro ka moro ng'ato ne osomo e mbalariany koseyudo tich osomo French kamoro nodwa dhi puonjo to koseyudo tich en wuod Kisumo onyalo konyo e loko weche kata nang'iso welo yo mae kidwa dhi e dho nam ere kuma jogi nyalo bire kata ng'at madwa ng'eyo kuma nya use mwandu ne magi gik makoro wawinjore e bura mwan go Safari Park nikech ok onyal atima mok wawinjore gi jomotelo ni UCLG kech gin gi standards moko ma nyaka walu ni ng'ama kamano en ng'ama nadi to French mo wacho no en French ma ng'ato nyalo winjo kosa en gimoro en French mar kwa pimodho omiyo nyiso kadwa wacho gino nyaka warom kaka waromo ni mondo koro wawinjre gik moko duto koro kwa chak chano ni jopiny ni gini biro te kama kaka ibiro time matina ni sani koro idwa chak gomba sani koro dwa chako gomba kama emomiyo na biro ka sani ing'e ni bura Nairobi to an koro kani gwela abika tanyiso jowete wan we abura ring Kisumo na wuok na Nairobi 11 mar odhiambo wero ring Kisumo mondo adhi e wach nikech wach ni madwa yawo rangach mar chak gomba ka kendo kinyado kata go kinyi erokamano profesa gimoro chanda asewuotho pinje mang'eny to asefwenyo ni pinje ma oko gi kidhiye to bedo mayot mondo iti gi pesa ahinya to mar jo Amerika kaka manto ndalo mayande EU otegno to ni nyalo tiyo gi euro koro ago picha taneno miyo moro ma kamoro otwang'o guto thith wago sondo nyakach wago sango tie nam ubiro go Kisumo e Africities conference to ja Cameroon moro gini berne to kogolo dola to miyo nong'ise ni en odwaro ma pesa ma Kenya emomiyo iwinjo Charles emomiyo wagero chirnegi nikech koro chimo kamano to ng'ama nigi dola no inyalo nyiso ni neno kacha bengi nitie dhi wile mondi kelka okodhi mabor emomiyo neno kata uru business market kanyo agero to nche nyiso jo bengi gi wawe thuolo kamoro ka munyalo kete bengi ni joge nikech bengi ko ketka biro kono mongo ma kata joma loko hala kanyo kise loko handi to kiwuogi ni kende dhi Jaramogi Oginga Odinga Street iwuotho gi tiendi ni tere bank ng'ato nyalo maigo kidhi to ka wakawo bengi ma keto Kibuye moro be wakero uru business park joma ni chicho ge tingeni hap giber gin gi chiegni gi bengi winjo lakini joma maka to nyakwa bed gi bengi to kata gi restaurant to kata nagi kamoro mama kano dhi chiro to en gi nyathi matin onyalo kete mondo mithuno magi gik ma no wachoga ni kiloso chirni kikowe ni chiro mar kaka mar aswekra gi en chiro mok dew
kwa loso kibuye jakwa keti services moko minyalo yudo kata Nakumatt na kidhi ngiewo magi kimotemo timo kata Uhuru Business Market kidhi Uhuru Business Market sani inyalo yudo choche ma jogo biro betgo ogin chwa kadhoka na chum nyalo yudo kata Hilton emomiyo ana ng'eyo ni ing'eni gimoro wasungu wacho ni ideology kata geno mar dhano wan kaka jo ODM kaka nwachake waluongo ni wan social democracy ok en democracy mar gombulu kende en democracy mar ng'en to ji odak nadi e piny to re kaka ji nyalo dak ma jomoko kodhi nyime ahinya mowe jowetegi to jomoko tindo ma kuma gidhi onge nyaka bedie yo moro ma kata ng'ama tin ni bimi thuolo moro odagie maber kaka jomoko dak kata ka udhi e chiro modhi e kibuye cha ok opogre ahinya gi Nakumatt inyalo dhi yudo kama ler kama pi nitie kama taya be nitie kama police be ni kamoro ma ng'ato kinyi to konyo ok no wewe en oyaye kusebede street kamoro to mano rumo ka demonstration betie tiwe udhe no penjo ni aja penji kinde ka kinde ma yudo thuolo mar go kodi mbaka kata samo waromo wamadho mana wamodho mana pi gik mi ichano gi lek ma in gogi to pod iyudo ka nitiere jok mang'ur Kisumo County Kisumo Town okotimo okodewo muko dibed ni lek nigi okiler ne jopiny koso dibed ni lek nigi mok tuch jopiny kech adek kuom ji abich ma wuoyo gogi mana ng'isi gi ji adek go thoth gi ne ng'isa ni wan wadwa nomiwa pesa wacham wathogo iya embasna mago nitie ng'eni piny ka dhiero osebetie mang'eny tinyalo yudo gigo to yadh thiedho gino ok ni nyaka tim kaka iwachono nyaka nyisi ni nyisi maler ma ginyalo kendo ging'isa maber ni pesa midwa kethe kelo ji yani Africities go Nyong'o miwa wacham mani ng'eni ing'eni be Yesu be timo na kama jaduong' ibiro ke wacho na piny moro nitie mobiro dhi kwa timo gik moko maber e piny ka Judas Iscariot ok ni were uru gi wuoyi ni an adhi gi joma choko suro wetewa wayudo gima wachamo ya mago nitie mago osebede piny nyaka ne Yesu bi e piny ni you see kata ka ne Yesu osewuotho motimo gik moko chiero ji otimo ang'o odhi onindo gi joma solo suro onigo kata Lazaro be katuo odhi olimo notimo gik moko duto kade ichopo kama koro gik moko dong' nikoro Jose make ni no kinyo jo Yahudi oketho chikgi ringe modong' kende odong' mana kende bwana mon ariyo kende mano dhire bang'e kor ka ji fwenyo ni kara nyien cha nikech Pilato penjo ni kawuono en chieng' ma amiye ji thuolo joma nie jela koro an gi ji ariyo ka madwa na mi thuolo Barabas ni en jakuo to Yesu nowacho ni en ruodh jo-Yahudi uwacho to an gima ng'e kuom Yesu ni yando thiedha ji kuondgi to lima ji ok anene gima koro an ketho ma ng'ani otimo ok aneno to un ben gi chike koro koluwore gi chike atimra nadi gure to tia gure ng'ani jopiny ojo maduoko wa e gimi wacho cha nikech amor ni ilero kawuono ne oganda wani chakre sani koro mbaka mar Africities ni idwa goyo ji biro neno thuolo manitie jok manyo kamoro wacho ni en wacha koro nyaka ng'eno osechopo welo ma oko moko osekawo tende an gadieri ni jok ma dwa ting'o jowuoth bose kore airport be jok moselor kanyo neno kosechak yare kama biro rwako welo mideo welo chiegni 10,000 johala madhi mana 100 gi mamoko mathoth to chien kacha ni wacho wach chandruok mar japiny en nikech japiny ok tim yiero makare mbaka mwago sani mane jopiny koro yiero ni mondo Yesu ema gurni en nikech jopiny nokotimo yiero makare Profesa isebetie siasa kuom thuolo malach dweche 5 koa sani jopiny dhi e yiero tana ywago ni ma dhi bedo yiero mar 12 nyaka ne Kenya yudo uhuru kane wawacho ni wakedo gi dhier wakedo gi fuo to wakedo gi tuoche to sani kuchung' to pod unyiso ji ni yiera uru mondo adhi agernu skunde agernu osiptal nyaka wanen gini maber ok ni sa duto jopiny ok yier joma mabeyo to nitie jomoko ma achuogro moko mabiro samogik gi temruok mang'eny ni jopiny koro jopiny paro ni ng'ani ema nyalo konyowa nikech en gi pesa taseng'iyo nyaka nadhi sasa joma bire siasa ni gin gi pesa gi ka gisedhi e bunge pesa ne ma gibiro dwaro kuma yude
wacho ni jopiny nigi shida oduoge okony jopiny kacha oyudi kaka nyalo mano koro onge pache koro wang' ni kendo ka yiero biro to yudo ni gino koro tek kabisa nikech jopiny penje ne wagoni kura titimo nwang'o koro iyudo kendo kiyudo kata kitimo research maber mar yiero Kenya ka joma dhi e siasa ni gin gi pesa ok gibet ka nyaming'a iwinjo to joma iluongo ni gin veterans mag liberation gi kata joma iluongo ni joma kedo ratiro mar dhano kata kumiyo jopiny ntero Shikuku was an example kata Raila Amolo Odinga Raila no mi pesa en ratiro mar jopiny ni emodwaro mokedo ne nyaka nende to jopiny ok nyal weye iwinjo nitie mang'eny manyalo kwano ni iwinjo man kamano to nyaka bedi ni ng'at moro ma gimi wacho e gimi tile ing'en jopiny boko huo jopiny ok huoda kata ng'ato bi wacho gik moko mang'eny jopiny ng'eni iti wuondo wa ng'ani ncho wacho nwa kama magi motimo ng'ani kok nyalo timo gi to nyene gino ok nyalo timo nikech kama to bende tagruok modhiye mondo yud gik motimo ne jopiny ni be ok nyal buono iwinjo wacho omiyo an kaka ng'e kaka achiel kuom jogo mano kedo ne second liberation kinde mano wachake chama no tek kabisa aparo higa 88 aparo nabed gi wuodwa moro wamadho chai Nairobi temo nyisa ni moyo wacho nodwaro jomatindo kawuono jomodhi skul kawuono mondo ochungi odhi e bunge tana nyisa na kanyal dhi e bunge ka moyo mapod jatelo kendo ka moyo nadhi e chama mar Moi no gimwa kedo ne mar multi party ni emanyaka wadigo nyime to nyisa ni kedo ni multi party Raila bose kedo ni multi party aming'a to sani ene jela ako ni mane manyisiga wadwani joma nie jela go bendo bed liberated mondo wabed gi kanya maber kinde kane nitie tem mang'eny ahinya tem ne kelo ni pesa kidagi tisoyi samoro bi nyise ni gik mane wacho na gik mang'eny moko nyalo wacho sani tem mang'eny kabisa iwinjo samoro yuaye gi mwandu go samoro kuri idwa ginene idwa sandi idwa golie pacho samoro golie gula pacho by the way magoto gik mabro ndiko buge biro wacho lakini koro sani nyaka nchwa yudu constitution manyien ne manwa kedo ne aming'a mwasekelo ne kendo nyaka sani wabed gi sirikal ma devolution ingene tim mane timo chon mara chune tinde tek awinji tinde kechise kende bo keke egwen kitamo ng'ato Nairobi tu obiro dala awinji devolution otimo ni maber ahinya Professor anano ka thuolo maya wang'o adwani mondo mi ing'i picha cha mikech picha ne kama koro jodak ma Kisumu ng'iye mondo ing'is gi dakika achiel Africities ma koro president ma Kisumu county wuoyo ne jopiny e wach Africities joturwa Africities biro Kisumu dwe 18 mar Mei dwe mar 5 nyaka dwe 22 en bura maduong' ahinya makelo jo Afrika mangima ka madhano mabiro Kisumu ka gin ji 10,000 to wasekwayo ni ka gibiro to warwak gi maber gibiro beti otende to gibinyalo beti e ut ji ka iloso maber minyisowa ma kanyo bedo inspected momi security maber mondo ng'ano bende obedi e wendo ni yudie gimoro to mar adek ka ji ochopo Kisumu en boma masani koro ng'e piny mangima makata kidhi mtandao tibiro geno ji ong'e Kisumu kabisa gibiro nikech ging'e ni Kisumu en kama ka gibiro to ginyalo nene kaka boma mabiro bang'e Afrika ka obet emomiyo obiro kelonwa gik mang'eny nikech kaka kawuono ne wan gi bura Safari Park Hotel joma biro ogina joma otelo ni ji kisiasa kata kisirikal joma biro ka gin jogo man gi mwandu mang'eny magidwa kete piny kaka rasilmali manyalo konyowa kendo be gibiro ginyalo ng'eyo to koro Lake Victoria maduong' ma harbors nitie jo Uganda ikre kabisa kendo mende miloso Uganda nitie kamoro Uganda magiselo loso mende gi 4 mabiro bedo Lake Victoria to magi ng'eni ndiko ji matiyo kendo mago bende me ohala dhi nyime omiyo Afrika masani nyaka ong'eni dongruok inyalo kole yoro mang'eny kik waweya ni kwaweyo ni pesa moa sirikal Kenya ema biro dongowa ok mano ok en kende nitie pinje mang'eny mosedongo kata bombe mang'eny mosedongo ok ni sirikal gi omiyo gi pesa to gisero dhano man go hala kendo man gi ng'eyo mondo bi kanyo mondo konywa dongruok akwa unu ikru motegna ahinya wabiro miyo milome mang'eny kuom Africities mondo ka Africities ochopo to yud king'eye mondo in bi kawie gimoro minyalo dhigo manyalo konyi wach mar Africities. Professor Peter Anyang Nyong'o, Governor ma County ma Kisumu Nyakwara Mugajwang,
Owacho ni koro wasemoke kaka jija wacho. Mbaka mar romo mar bombe madongo e pinje mag Afrika iluongo ni Africities Conference. Tarik 17 nyaka tarik 21 dwe mar abich higani e boma ma Kisumo ka e county ma Kisumo ka. Jolony kata jodongo kata joma chon kwerewa nogo ngero mathoth. Achiel kuom ngero mane gigoyo en no ndieko dak e Anyang to kia mit niang. Geno na en ni bang' kisechiko iti idwaro ng'eyo to kibibedo kondiek modak e Anyang to kia mit niang. Kadhowadh nam chumbi kucho be jodong gi nogo ngero ni mgeni njo mwenyeji apone. Wendo kobiro to wuon dala bedo gi chang kata bedo gi mor kata bedo gi ilo moro. Anta tieko kawachonu ni jothurwa. Jadolo Tom Mwombo Nyasaye oke chunye kama ber. No wacho ni gimoro ka gimoro mabiro maber nyako kadhi e lit kata pek moro. Kawane ranyisi mar miyo makonyore ma Nyasaye konyo gi nyathi. Nyako bed gi rem. Kitni gi ndekni nyaka bedie mondo gima ber obedie. Kichiko iti tibiro winjo, kiyawo wang'i tibiro neno ka wamenyo ni piny rameny mar piny. Chieng' wuok tich ka wuok tich odhiambo kama e Ramogi TV. Nyinga Charles Odhiambo, ilo wendo na Professor Peter Anyang Nyong'o. To maduong' moloyo in janeno mara, med mana kete ka nikech wan ka nikech in. Wajawacho kane wachako nyakalondo ni wago mbaka mondo wakel dongruok makelo konyruok ne oganda. Tapki ema luwo bang'a.